Achiel koro wadhi e gwenge ma Kosele mantiere kaunti ma Homa Bay kama lok tich mar duol matayo yiero pacho ka IEBC nitiere, kama watudore gi jafwambo mawa Ali Abich mondo ketwa e ler ewi gino madhi mbele. Ali Abich, inyalo nyisowa ni to chenro mar ikruok ni nade Kasipul? Milton wabira chiel kachiel kawuok e skul sekondar magoro sare ma en kar Ombolo kata Tallying Center e ka chudubura ma Kasipul kaendi, kendo kaka inyalo neno Milton ni chenro dhi nyime kendo jogo eko ma kiny nochung'ne yiero madundo Kasipul kaendi gidhi nyime kod yudo ni to gin sesende mag luto ombulu mage ma kine gidhi ka nyalo pawo ni ka chudubura ma Kasipul kaendi Milton kod kwand joluto ombulu 67,513 mabiro go ombulu e sesende mag luto ombulu maromo 142 kendo gisani gimadhi nyime Milton agoro sare kani en ni apisas go eko mag IEBC dhi nyime kod chako chenro mar keyo otese mag luto ombulu mondo miro wuoge kar ombulu kata Tallying Center magoro sare kaendi mondo kiny koro jo piny ma Kasipul odhiede mar yiero jood buchgi kuom jochung' 10 ma osewuok oko kalaro kom od bura ma Kasipul. Milton chien kacha ne waneno ka jatend migawo mar rita kwe Kipchumba Murkomen ne otimo limbe kaunti ma Homa Bay kaendi kendo bedo koromo gi apisas go eko mag rita kwe kaunti ma Homa Bay kaendi mar ng'iyo chal mar rita kwe motel ne we yiero madundo mibago Kasipul kaendi ka achiel kod kuonde mamoko ka kinde manoloso Murkomen ogolo siem mager ahinya ne josiasa kod jotelo machano tiyo kod rowere kata guns rocho kwe Kasipul kaendi ka achiel kod gwenge mamoko ma bende IEBC bago yiero madundo odiochieng' makiny ka okoni onge youth kata ng'ata mibiro yiene matemo rocho kwe kuonde tesende mag luto ombulu 142 ma Kasipul kaendi ka achiel kod kar ombulu maduong' ma wantiere kaendi mana goro sare ka okoni mana ng'ano endo ma IEBC oyiene madonjo kaendi makiny obila ne yiene madonjo e kar ombulu kaendi kendo onge ng'ata kata jasiasa moro amora ma ibiro yiene tiyo kod rowere mar temo kelo koko e kinde ma yiero madundo biro dhi nyime Kasipul kaendi ka bende ogolo siem mager ahinya ne weg matatu ka achiel kod nyamburko ahinya kido mag Probox ma bende thothne waneno ka josiasa thoro tiyogo ka ting'o rowere ka tero e kuonde mopore ka okoni nyamburu ma kamago bende wegi biro kaw ne jondawo mar chik kuom yie gechegi otigo e ting'o yudhe manyalo bedo kod paro mar rocho arita kwe Kasipul kaendi ka achiel kod gwenge mamoko ma bende IEBC timo e yiero madundo odiochieng' makiny ma opore kod siem ma Murkomen ogolo nindo. Bende waneno ka jakom duol mar IEBC Erastus Ethekon be nomolo Kasipul kaendi kendo owuok e Tallying Center kaendi thuolo machuok ka bende odhi gwenge mamoko ka owacho ni IEBC oikore ma ogik tik ma neno ni yiero madundo mibiro bagi Kasipul ka achiel kod gwenge mamoko odhi makare mondo mi japiny obed kod ratiro mar yiero jalo endo magidwaro matelo gi od bura ka achiel kod kuonde mamoko ma bende duol mar IEBC obagi yiero madundo odiochieng' makiny. Okoni IEBC ok bi yiene jasiasa kata jachung' moro amora kata ng'ata bedo kod paro matemo rocho chenro mag yiero ka okoni giseketo ofisas magi moromo kendo gitudore kod migawo mar obila pacho kaendi maneno ni tesende te mag luto ombulu obedo kod obila moromo kendo kuonde te mag riwo ombulu kata Tallying Center bende obedo kod obila moromo maneno ni arita kwe ojew mar neno ni ombulu te mogo okwan kendo jaloch olandi maonge ko kata tulo moro amora minyalo kel kod joma samoro nyalo bedo kod paro mar rocho kwe. Milton wadhi nyime kolure Kasipul kaendi maneno to inekruok mane mantiere nikech koa kaendi to gima budhi nyime ni apisas go eko mag IEBC biro bedo ka chwalo otese mag luto ombulu tesende mag luto ombulu 142 manite wards 5 ma Kasipul kaendi mondo mi jopiny kinya wekre madhi e debe mar yiero jaod buchgi manyien kuom jochung' 10 duto ma olap dhogi ndong' ne kom od bura ma Kasipul kaendi Milton. Kendo wageno ni biro medowa ripode mamoko e seche mabiro go eko. Mano ne Ali Abich, jafwambo marwa ma e kaunti ma Homa Bay, kano nyisowa ikruok matimore ka chung' od bura ma Kasipul. Inyalo paro ni en achiel kuom kuonde ma bende kiny nogoyo ombulu madundo mopogore gi gwenge mamoko ma bende kiny itime yiero e kuonde chung' od buche mopogore ka achiel gi wards mamoko 17 ma bende ne odong' thuolo kaluwore gi 1, 2, 3 manyalo bedo ni notimore. Wabiro medo timo magieki e thuolo mabiro kendo kata mana nyaka odiochieng' makiny Ramogi TV biro bedo koikore mar kelo ni achiel kachiel gigo mabiro bedo katimore kuonde luto ombulu mopogore. Ong'e ni wan gi kuonde mopogore ma bende ilute ombulu ma bende wabiro bedo ka wakelo no duoko makamano. To ahinya wabiro menyo no gwenge makaluo
kuonde duto te milute ombulu kaachiel gi gwenge mamoko